those 62 phones which were recovered, 10 were identified. Obila ma Nairobi omakachije gi simbe mahew 400 ma giwacho nosebet kikwalo kitere pinje maoko kendo iduogo usi e pacho ka. Wantie ng'anyo nikech nitiere gik manwadwaro to county government koriwore gi national government otamre winjowa. Nurses mawuok e counties mopogore opogore medo riwore gi jowetegi e ng'anyo ka giywago midhiero mopogore motenore kod tijegi. Wasewinjo matek saidi kendo wagone gavana Ochilo erokamano e kindgi gi MCA wa Ayuno Mayienga. Jodak ma Luanda Konyuna e Uriri nigi fuong'ruok e yor wuoth tok chak gedo mar Olalo Makuja. Machiegni weche manyien maka gi kacha, an Milton Oching. Obila ma Nairobi otimo pedha kendo mako achije moko moyud kod simbe mag ong'we yamo maromo 448, simbe mag iPad 13, injin mag simu maromo 211 kod laptops 12 e kuonde chung' od buche mopogore opogore Nairobi. Koloso gi jofwamb weche tesend obila ma Central, jatend obila ma Nairobi Isa Mahmud oyango ni moko kuom achijego osechwal e doho e kinde ma pedha pod dhi nyime mar manyo achije mamoko. Olero ni nyaka sani bende gisemako achije 8 mitudo kod monj mar magawa ma Chai Wali e kadak ma Westlands, kendo lero ni jonjore mamayo ji simbe boma ma Nairobi en kweth jonjore machoko simbego eko kaeto chwale pinje maoko tilosogi manyien kendo iduogi usogi e pacho ka. In those 62 phones which were recovered, 10 were identified. And that is just last week, between last week and now. 10 were identified, including there was one for the lawyer, this one. This belongs to a lawyer. Alinyang'anywa pale highway. 3 laptops, 4 motorcycles, 4 firearms. That is within Gigiri sub-county. Dagoretti, we recovered 212 phones. That is that side. Number 2, table is for Dagoretti. 7 laptops, 1 was identified, 4 tablets, and 26 phones were identified. And we have 7 people before court, 7 suspects. Kodong ndalo 377 to ganda jo Kenya dhi e yiero. Kwano mag yiero gavana ma kaunti ma Siaya osechako ringa gwenya ne jok mageto lemono, kendo nyuolo mbaka ni to en ng'ano manie opara manyime mar yudo lemono. Walter Nyambaga menyo nowachni. Koni chako chon noloyo dhi kajuoga, josiasa osechako teng'ore kendo gipangore. Kodong ndalo 377 to ganda chope debe ne yiero maduong' melo 2027. E kaunti ma Siaya, oganda osenyiedhore oko mar pimo ngufu ne lemo mar gavana e kendo piem chako mitni. Gisani, jok moselanda yanga chung' margi ne kom mar gavana ma Siaya oting'o ja od bura ma Ugenya David Ochieng, mane en ja od bura machon mar Arieda, Bidosa Nicholas Odero Gumbo, spika masani Jojo Kode, jalup gavana masani William Oduol Denge. Kata kamano, liekore ni ja od bura ma Bondo Gideon Ochanda nie ng'wech, ja od bura ma Lego Usonga Samuel Atandi, Eliso Odhiambo Magem, kanyakla kod James Orengo, makata kamano oselando chung' mare mar laro Compton piny e yiero mabiro. Kwanno nyalo medo dhi malo kalore ne dhot pokolor ne joma geto lemono. Moko kuom gik mosenyiedhore lela en kaka jochungo oseseso kanyiso dwachgi ka giluorore kauntino. Mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni David Ochieng mar duond bura mar MDG osenyiso dwache kendo en owuok e Laja Ugenya kama gavana masani James Orengo bende wuokie ma en Ugenya. Jonon siasa ochuto ne mesa mar Ramogi TV ni kom mar gavana pok ne ong'ado aora Mayala. E gino moketo liet kuom jok mageto lemono e jochung' mawuok Rarieda moting'o Jojo Kode, Nicholas Odero Gumbo, makopo ni apgi oleng'ore to dhiga jokwano mag telo e kaunti ma Siaya. E ler mar siasa no bende omenyo spika Jojo Kode kanyakla kod Nicholas Odero Gumbo mawuok Rarieda e kaka jochung' manyalo miyo telo
ng'adaura. Kamachielo e Alego, William Oduol Denge geto lemono e kata obedo ni gavana machon Cornel Rasanga bende nowuok e Alego. Magi timore kama ling'ling' ofuon ni Dr. Gideon Ochanda mawuok Bondo bende nyalo bedo kod okwanda gaja ni lemo mar gavana e yiero mabiro. E wi kaka chung' obedo, William Oduol masani en jalup gavana geto kao karo rengo e kata odoko ni temo mar thiche ok apisi ne ok onyago lemo kamano. Jatelono ochoko ngufu mar dunyo amen kod jochung' mamoko e piem 2027. Jojo Kode mosebedo kaka spika kaunti nyaka ne chwe kaunti ma Siaya osetie bwo gavana machon Cornel Rasanga to kod masani James Orengo maduto keto kwan mag igni go chopa 15 duto. Nicholas Odero gombo chikore ng'wejno e kendo geto tiko mar duond bura mar ODM e kata odoko ni ne ochikore duond bura mar UDA kendo duogo. Gombo osepiem ne komno nyadidek ma owuokie namba 2 e yiero ka yiero. Orengo nyaka sani pok owacho kata koweyo dwaro kom gavana e kata kamano oseketa yanga ni enie piem kod William Ruto ne kom tend piny 2027. Omiyo chakre kawuono ung'eno Orengo be en presidential candidate mabedo piny. David Ochieng mar MDG yande omiya gete kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ni ka chunye geto kom tend Siaya to ikre mar donje duond bura mar ODM. But I'm telling you, Ochieng, the only thing which will make you miss this being governor is skipping ODM. Ochieng, come to ODM and we shall welcome you. Penjo, japiny ma Siaya geto kit jatelo mane ne kom mar gavana yiero 2027. Wan wagombo no bed gavana mang'iyo weche mopogore opogore machando chuny japiny. Gavana manyalo ng'iyo weche mag osiptal, mano thieth, mano wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag nderni, wago tik. Gavana manyalo ng'iyo weche mag pi, gi sikul, wabro go tik. Koro wan wadwaro gavana makwongo rango ngima dhano. Jolony wacho ni tuk pesa bende nyalo biro nene kaunti ma Siaya e kata odoko ni kaluwore kod wach IBC to giyango ni maromo mana shillings $37 kende ema mondo tigo kata matin ne mano. Sani ni kobiro no miwa pesa to pesa no rem gi kanyo no miwa pesa gi sani alafu koro mbele kuro waringo mane buche wadonje pi wadwan gavana manyalo miwa maendeleo e Siaya kae. Aneno nu wan jo Siaya wabeduru jok moko mariek oweti u kodwa seche mwe idwa dhi yiero ng'ato kuongi penjiri sani ni ng'at madwa dhi yiere ni en ng'ama chal nadi owe wuondwa kod pesa ni iringe tok ng'ato. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Oyangore na tamalo 95 mag rowere ma pacho ka ni kod dwaro mar go ombulu mana ne jochung' mambesegi ma iriyo yangi gi lipot motim gi riwruok mar African Youth Survey ma bende oyango ni atamalo 80 mag rowere ma pacho ka ok mor gi kaka itayo piny Kenya kata malo 79 bende neno no chumi ma pacho ka ni kama rach. Lydia Okeo nigi ler mathoth. En report ma ogol gi riwruok mar African Youth Survey bang' dawo dho rawere maromo 300 ma hikgi ni e kind higni 18 gi 24. Nonrono oyango ni atamalo 80 mar rawere ma pachoka neno ni piny Kenya ok dhi makare. Atamalo 79 neno ni ochumi ma pachoka yulo, ka atamalo 70 to neno ni chal ma kama ok ni mane Kenya kende to e pinje duto mag Afrika. Atamalo 70 mag rawere go yango ni chal marach ni okel kod onge mag tije ne rawere. Atamalo 81 siro telo mar demokrasia. Atamalo 76 wacho ni duond rawere nyaka winji gi piny owacho. Atamalo 66 siro ng'anyo ma onge kwe magi wacho ni mano e dhok ma sirikal winjo kende mar kelo lokruoge ma jopiny dwaro. Atamalo 96 mag rawere go yango ni gibiro goyo ombulu ne rawere mabiro laro kombe mag telo. Atamalo 86 wacho ni rawere matin kende ema nie thuolo mag telo. Atamalo 70 wacho ni onge mar tich kod dhier bende kelo kethruok mar arita. Atamalo 70 wacho ni loso thuolo mag tije biro konyo bedo arita ma pinje mag Afrika. Atamalo 87 wacho ni pogruok osenene piny mangima kendo ok en gima ber kaluwore ni okelo midhiero makagi kacha. Atamalo 63 wacho ni okang' mar chungo kony ma osebedo kaya e piny Amerika biro kelo midhiero mathoth ne thoth pinje Afrika. Atamalo 75 oyango ni okang' ma kama osekelo midhiero e sekta mar thieth e pinje mag Afrika.
Nondoni osebed ka itimo are higa 2020 kendo omiyo rawere manie pinje Afrika thuolo mar chiwo pachgi ewi kit telo manie pinje mag Afrika. Nonro mar Africa Survey osetime pinje maromo 28 mag pinje Afrika kama nyaka sani gisegoyo mbaka gi rawere maromo 19,000. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jochiw thieth kata nurses e kaunti ma Kisumu riwore gi jowetegi e pachoka e ng'anyo mar kwedo lwasi marach mar tich kod deko mar keto tim winjruok mane gibedo godo kod piny owacho higa 2017. Kotelnegi kod jakom margi kod jagoro ginyiso luoro margi ni chenro mar thieth gi dek rochore mokale kaunti no ponono ni piny owacho rem tieko ng'ur margi ka giramo ni ngang' ok ginidogie tich nyaka winjgi. Gikoni duol mar governors nyaka ketie timo girimiti mar dokie tich mane gikete kogno higa mar 2019 ka bende gikoni nyaka jogegi mane ondiki e bwo chenro mar UHC ondiki e yo mongirore kaluwore gi winjruok no. Wan oko wantiere strike, wantie ng'anyo nikech nitiere gik manwadwaro to county government koriwore gi national government otamre winjowa. Winjruok manwaloso 2017 miluongo ni Return to Work Agreement. Nwawinjore gi COG mowasign nonego bed ni wadok e tich asto gin be gitimo part margi. To ne gitamre 2017 nyaka sani gitamre chiwo luor kata timo kete tim gik manwawinjore. Gimoro amora ok dhi mbele. Osiptande man gi wards gima dhi mbele en jogo matuo mabedo discharge kadhi dala. Mago kende e jok ma departments matiyo. Ng'eny departments oselor, nurses onge tich. Kidhi MCH oselor, nurses onge tich. Kidhi casualty oselor, nurses onge tich. Kidhi theater oselor, nurses onge tich. Wakwanya ka jopiny mondo mi giwuo gi sirikal, giwuo gi governors, mondo mi gi make sure ni gichulo pesa, gichulo gik kanwa winjore mondo jopiny kik chandre. And we want to say this to the president and to the COG chair, that they call the nurses the backbone of the health system. But when it comes to issues that are raised by the nurses that are supposed to benefit the nurses, they don't engage the nurses. They have to instruct those who they selected to the negotiating team. They come and iron out those issues that we raised on our strike notice so that we can go back to work if they really mean what they say in their campaigns. Jaloch mag ng'we apuonjiri e Afrika Ferdinand Omanyala nyoko oyudo thuolo mar piem e final mar Commonwealth bang' ka otieko e thuolo mar 6 e nus final. Omanyala manyo loso bang' piem makamano nyowacho ni chal mar lwasi